Mana ahinya kotenre kod wechego mag kit omenda mwinjo bed ni gitiyo godo. Ang'eyo ni nitie limits mopogore opogore. Ng'ato nyalo penjo ni to king'iyo county kata kar chung od bura iyudo ka nitiere kit omenda moketi magik kamoro kendo iyudo ka ok gichalre. Lerne ng'ano madonjo e siasa kuom thuolo mokwongo ni to ang'o makelo pogruok e magi to ginang'o gini ma IBC ng'iyo maneno ni giketo pogruok e kind kata kwan mar omenda midhi tii godo e kar chung od bura ka kar chung od bura ma Kolwal. Kane IBC develop formula mar coming up with a gima chal kama, negitimo a lot of economic analysis. Negi wuoyo gi jok ma ochung economy, jok mochung e gik machalo kaka teko mar piny gi economy status margi. Negitimo gimiluongo ni that report ma ging'iyo ni to economically, for example, kichung Nairobi gi kichung kama chalo kaka Homa Bay kumae, nitiere pogruok, nitiere gimiluongo ni mass in terms of geographical mass manyalo miyo iyudo ni en kama duong' mondo itim gik machalo kaka transportation becomes a problem. Koro mano emomiyo ne gibiro gi pogruok mopogore kinde ka kinde gi kama otenore gi kama ng'ato chung'i. Omiyo ne giwuotho kuom experts, nomiyo gi analysis magi come up. Anyaparo ni just before kane tero this revelation, they had a long week kagitima analysis gik mane jopiny owacho, public participation kaka ne gitimo, to kendo experts nong'iso gini maendi kaka kitime to kibihinyo ji. Omiyo it's a long thing, ok en gimoro ma mibiro ga bia ni dichiel, but obiro after some time. Yes. To kamana ahinya gin